the concealing the evidence in this matter. Wadhi Kaunti ma Migori kama luoro nitiere ni kalore kod muoch mar tuo mar Nyaldiema e boma Tarime e piny libamba mar Tanzania ma bende goyo tong' kod Kaunti ma Migori. Kaunti ma Migori gi sani kasore mar geng'o landruok mar tuono ma higa mokalo ne okawo ngima ji 8. Jojo manigi mathoth. Tuo mar Nyaldiema osebedo keden midhiero e piny Kenya, kata bende migawo mar thieth osebedo ka keto okenge mopogore opogore mar tieke. Piny Kenya achiel kuom pinje 10 mane oketo koke e winjruok mar tieko tuo mar Nyaldiema ma idendo kaka Ending Cholera Roadmap mane oketi korwogno mar World Health Organization e higa mar 2018. E piny Kenya counties mathoth ma oting'o kaunti ma Migori osebedo kod tuo mar Nyaldiema. Higa mar 2023 kwan ji maromo 8 ne owito ngimagi e kaunti ma Migori bang' gamo tuoni. Sani bende koluoro nitiere bang' tuoni muoch e piny pambano mar Tanzania ma ogo tong' kod kaunti ma Migori. Nyaldiema wuok kuro. Koro wan wang'iyo ni borders waketo safe. Safe ni wan gi commodities moromo. Surveillance team maro be ng'iyo. Penjo maduong' en ang'o momiyo pod tuo mar Nyaldiema pod nego oganda e kaunti ma Migori kata piny Kenya mangima. To en ang'o bende ma inyalo tim mar tieko tuoni? Omiyo tuo mar kolera ni chendo en ni pok ji oketo gimiluongo ni proper sanitation. Iyudo ka pok wakawo jukumu mar sana wan kaka jopiny kata ritore kendwa wawegi, nikech wang'iyo government mondo mi okonywa. Pi ma watiyogo wagole kanye mokwongo, to kuma wagole ni pi ma watiyogo ni boler. Ama nazambia kila mmoja ajaribu atumie maji masafi ili kuzuia kolera. Ni shule zetu waweke maji safi, watoto wetu wanapoingia wakoe na sanitize mikono zao, kuosha hiyo dawa ya kusanitize mikono ambazo wamezema vibanda za hoteli. Wamama wanaenda wanachota maji machafu ndio wanakuja wanatumia kupikia, wengine wanaogea pale. Sasa kunini hiyo mambo inakithiri sana na inaleta ugonjwa wa kolera. Gini obiro kelel ka gik michamo belel, chiemo michamo be okoted maber. Koro medo kwayo gini med keto lere ngas mamalo. Oganda e kaunti ma Migori wacho ni piny owacho pok oketo okenge makare mar tieko tuo mar Nyaldiema. Nitiere otende miyudo ka otende moko nitiere bath ndara, vibanda moko, kuondego kidhi ng'iyo kata mana pige miluoko godo saende ma ji dwa chieme. Iyudo ka pigego olil seriously. Inafaa county government ya Migori iangalie venye takataka zinazatupwa na maji machafu pia. Unajua kuna kama hoteli zingine ndogo humu wanachota maji machafu sana ndio wanapikia chakula. Jatend migawo mathiyo the county ma Migori Julius Nyerere wacho ni kaka migawo gidhi neno ni kuonde mag uso chiemo obede rang'iny makare kaka achiel kuom yorego mar kedo kod tuo mar Nyaldiema. Ng'ata matiyo mulo chiemo nyaka tere test momiye certificate ni en free. Koro mano osebedo kitimo kendo jowa wuotho timo license. Migawo mathiyo e kaunti ma Migori bendo jiwo oganda mondo koro kony piny owacho e kedo kod landruok mar tuoni mar Nyaldiema ka giketo lere kinde duto. George Juma, Ramogi TV, Migori. Familia moro e gwenge ma Kajulu, kaunti ma Kisumu manyo